onge adiera makende gima ok nyal timre e bwo pinyni. Mane gima muma wachonwa. Omiyo pod wan gi geno ni mwaluoro migosi Raila Odinga nyalo dhi mabed piny gi ker mar piny William Ruto mondo giwinjre ni gik makelo tungni mang'eny gi. Ang'eni achiel, one of the pertinent issues en wach mar IEBC kata ka opogre gi weche mag uchumi. Achiel momiyo jo Azimio kao kar tiendgi en wach mar IEBC. Bende nitiere yo magi nyalo bet piny kaka jotendwa ariyogi ma giyiere ni nosekethre to mondo Kenya odhi mbele, because Kenya is bigger than the two individuals. That is the truth. Bende nitiere kaka ginyalo winjre mondo gikawe okang' machielo mondo giwinjre ni wang'ni to wadwaro ni IBC commissioners oyiere e kiwango machal kama. You know, people who are beyond reproach. To kama kaka waneno ni wan kaka jo Azimio ma yo mwanyalo yiero gigo. To en adiera makende ni gik ma jo pinywa wacho go e gik madhi timre ni ngima dhi betie matek mana hinya mbele ka. Omiyo en kwayo mara ni ka ng'ato nyalo dok kama nyocho tiye moyude omenda ne matin mondo wa focus e gima manyalo gerowa. Erokamano Rachael Omollo, paro wasechoko kanyo kuwuok kuom weluto mantiere godo. Ang'eni jono pien gi midamedo to make mana gi kanyo. Paro maket kod mano kata mopogore biro sane kawuok e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo adatura kod achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu, mano kaunti